Tumepokea taslimu vijisanduku hapa karibu 39 ya kupelekwa katika sehemu mbalimbali, sehemu 22 ambazo kura zitapigwa katika taifa nzima. Duol matayo yiero pacho ka IEBC ochako chenro mar keyo gige ombulu motelo ne yiero madundo mibiro bagi tarik 27 dweni. Isolated cases of malpractice were reported. During the administration of the 2025 KCSE examination, 418 candidates were reported to have engaged in examination malpractices. Jatend migao mar somo Julius Ogamba owacho ni lipode mag kuo mag penj maduong' mar KCSE odok chien nyaka 418 kipimo gi 614 higa mokalo. Osewewa mang'eny, osewewa kaka jokatuma mang'eny in all aspect of life. Kawuono duondwa maduong' en ni nyaka wang'ni wabede mesa ma ji wuoye, ma ji poge gik moko mar pinyni. Jopiny e gweng' ma Katuma ochuogo riwruok margi mabiro chung' ne rango chenro mag dongruok madhi nyime e gweng'no. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng'. Duol mochung' e yiero pacho ka IEBC ochako chenro mar keyo sanduge kod obok mag ombulu e gwenge 22 midhi timie yiero madundo tarik 27 dwe mar 11. Komishona mar IEBC Hassan Nur Hassan manotelo ne chenro makamano e kar kano mwandu mag sirikal ma industrial area e boma maduong' ma Nairobi osingo ni yiero dhi bedo e yo maratiro kendo mohuyanga kokwayo jopiny magwenge mopogore opogore mondo bi owuog oko ne yiero jotelo manyien maonge luoro moramora. Nur osingo ni IEBC biro kawo okang' mager ne joma ibiro yudi ka ketho matemo miyo jogo ombulu mit bilie bang' ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka wacho ni nitie chenro mar miyo jodak ma Mbeere North asoya mondo giyier jachung' mar duond bura mar UDA. Ya IEBC hapo industrial area ili tuweze kusafirisha makaratasi za kupigia kura na vifaa zote za kupigia kura katika sehemu mbalimbali ya taifa letu ambalo by elections zinaendelea katika msimu huu. Tumepokea taslimu vijisanduku hapa karibu 39 ya kupelekwa katika sehemu mbalimbali, sehemu 22 ambazo kura zitapigwa katika taifa nzima. Tume hii ni tume huru na tungependa kusimama katika hali hiyo, kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapewa wakati mzuri na kuna usawa ya kupiga kura bila kushurutisha na mtu yeyote, ili aweze kujitafutia kiongozi ambaye anafaa kumchagulia. Sisi yetu ni kutengeneza mazingira mema ya kuhakikisha kwamba uchaguzi imefanyika bila shida yoyote. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni migao mare kod migao mar obila osetimo ikruok makare mar biro keto arita makare kuonde duto midhi bagie yiero madundo juma manyien. Nolero ni kwan mamalo mag apisa mag obila osechwale alwora ma kamago mag neno ni yiero timore yo mahuyanga maonge oharo. Put in place an elaborate security plan with the objective of ensuring that all the areas where we have by-elections are properly secured. The Inspector General of Police has already deployed officers to the areas. We've mapped out the places where we foresee, some kind of heated campaigns that can easily lead to conflict, like the way it was in Kasipul and other places. So I am confident that we are going to secure
the elections properly. And also we are asking the supporters, the aspirants, and their political parties and their campaigners to observe the law, because if they break the law, they know that there's also consequences in terms of the electoral malpractices. Goma somo Julius Ogamba wacho ni lipode makuo piny maduong' mar KCSE odok chien nyaka 418 kipimo gi 614 e higa mokalo. Koloso e kinde limbe mare skund secondary ma Ekerenyo mantiere sub-county ma Nyamira e county no, Ogamba no omero ni gitimo nonro margi mar yango adieri e wi lipodego, kendo jogo mibiro yudi gi ketha ibiro kawnegi ondamo mager mar chik. Omedo bende ni piny owacho kaachiel kod tend migawo mar somo oketo okenge makare mar neno ni chenro ma jopuonjre riwore kod grade mar 10 otimore e yo makare. While most stakeholders demonstrated commendable integrity, isolated cases of malpractice were reported. During the administration of the 2025 KCSE examination, 418 candidates were reported to have engaged in examination malpractices compared to 614 candidates in 2024. This despite the fact that this year we had the largest number of candidates at 3.4 million. Investigations are ongoing, and any individual institution found culpable will face the full force of the law under the NEC Act 2012. Measures include the registration of examination centers, nullification of results, disqualification of candidates, and criminal prosecution where necessary. Impersonation cases will attract severe sanctions, including barring candidates from sitting KCSE until 2027. The marking of the Kenya Junior Secondary Education Assessment is ongoing, and all efforts are being made to ensure results are released by the 11th of December 2025. This will enable the ministry to conduct placement of learners into senior school based on their strengths and interests in the 3 pathways. That is the arts and sports science, social sciences, and science, technology, engineering, and mathematics STEM. Early release will also allow parents to prepare adequately for admission before the festive season. Nyasi mar alam ne ringre ji 31 manowito ngimagi e kinde sienyruok malo e gwenge ma Chesongoch e kaunti ma Elgeyo Marakwet dhi nyime alap ma Maurasis Chesongoch. Ne giwito ngimagi tarik 1 madweni to koth mapek manochwe e gwengego gotieno. Jadolo mar kanisa ma Kopere boma ma Eldoret Dominic Kimengich ema notayo nyasi mar alamno. Environment imeharibika kwa sababu hakuna ile miti ambayo inazuia udongo isiteremka hapa chini. So when you look at all these issues, they are all connected, and that's why we have to find a lasting solution. Yale ambayo yalitokea juzi si mara ya kwanza katika Kerio Valley. Tulikuwa kule upande wa Liter 2021, watu wengi pia walikufa kwa sababu ya shida ya hii ambayo tunaona. Kwa hiyo vizuri we get a lasting solution ili hao watu wasiwe wanaangamia kila wakati. Jatend migawo mateko Opiyo Wandayi owacho ni achiel kuom gigo mathiro dongruok mar oganda Luo en rem riwo lwedo kanyakla kod bedo gi winjruok makare. Koloso e kinde nyasi machako ayanga riwruok jofwambo ma Kaluo kata jofwambo welfare group, Wandayi nopuoyo okang' mar chako riwruok makamano mar ni onyalo konyo jofwambo sudo nyime. Nyasi makamano bende noyuore gi jaod bura ma Uriri Mark Nyamita. Biro gi paro mar bura ma jofwambo ni nyaka wame gi puoch gi pak. Nyaka wame gi puoch gi pak nikech wang'eyo pile pile ni riwruok e ang'o. E teko. To wan kaka onagi gimosebedo ka thirowa higni gi te. En ni ok wahero riwruok. Ok yot yudo riwruok mar onagi michako to itayo madongi malokre gimoro maduong' kaka maruni. Ni ahinya higni 2 makoro wadongo gi kwadhi mbele. Konyeuru nyiso jowa nikech koro sani biro kawo muda matis mondo waik ng'ato mabiro makonwa bendera maduong' manyalo dhi manyonwa ker mar Kenya. Sama watimo kamano, jowa manyalo timo ohala kata e fwambo ka donge
odonje ohala. Wan josiasa samoro wakier akiera ma wadhi kabisa makidok tipenjo to wacha ng'eni koro jomoluwi waziri gi mheshimiwa ng'eni wan joma tiyonu samoro waluor ok inyal kwero jatendi koro donge samana diera koro samoro kata waneno gima tek to kwanyal kwerogi koro wabe joma tiyo kodwa ok nyal kwerowa une munyalo kwerowa. Jolony mopogore opogore e bwo riwruok mar Ramogi Professional Caucus koro kwayo oganda onagi mondo kik bed mabor gi piny owacho masani motelne kod jatend piny William Ruto. Jolony go nolero mae kinde mane onego oganda chung' motegno kod sirikal masani kendo sire lwedo wirani sirikal ni machiegni mokalo goganda onagi. Kane otelnegi kod okil Moses Joshua Nyamori to gi Mikael Recho Omolo gikwayo oganda onagi bende mondo mi kik yie rwakgi e siasa mag tulo wirani mondo mi dongruok makare ochop kaluwo. Kane giwuoyo e magawa moro e buore Nairobi ka ne gilero ni gin kod geno ni winjruok manoketie kogno e kind jatend piny William Ruto gogai machon mar ODM Raila Odinga biro chopo kare. Riwruok wa e tekowa kwa medo pogre nikech politics kata interest ma jowa moko ni godo kata mag jotelo to wamedo mana pogre kendo bero kwa biuda hinya to wabiro kae mana mondo wawachi ni de gombo marwa kaka jotelo e tijene mopogre opogre ni mondo jowa bende manigi lony kuonde mopogre opogre wabiuru wariwre kanyakla achiel mondo wawuogi dhok achiel mondo seche mwadhi sero ber manyalo biro from the government mondo wayud kaka oganda. Omiyo kwa wuok oko nwadwa chako dhao kata kaka josiaya to nuwinjo kowacho ni ndara mawuok Apado madhi Kamito sani ni e budget, ndara mawuok Bondo madhi Liunda sani ni e budget, gi nderni mamoko nyaka madhi nyaka Busia. Ni call marwa en nyaka wa change tact, nyaka wa change strategy. Ka wach nitie wan gi sirikal, wan gi president moseyawo lwete oko moyie ni wanyalo bet mondo wawuo. Anga monwa embrace dialogue, embrace engagement, mondo weche machandowa ng'ama neno nitie gima pok ochopo wayud kama wanyalo betie mesa mondo wa negotiate. Wadwa ni mondo koro watigi face modong'ni mondo wang'e ni to ka wan e sirikal nderni dhi mbele, osiptende dhi mbele, weche mag somo wanyalo wacho kuonde maricho mondo losi, nyithindo madwaro tije mondo yud tije e sirikal masani kata bede sirikal mamoko. Jowa moko timo registration in Muhuru ni jaduong' mas 57 years old igni 57 nyoyud ni pok nokawo kipande manyiso ni mano gima timore thurwa ni nitie joma onge kipande gikawo kipande mondo gidhi gikaw ombulu mondo wabi walargo piny. Timbe 17 kama oting'o South Korea, Iran, Misri, Rwanda, Uganda, Ivory Coast gi Eswatini osendikore mar yore tuke mag taekwondo mag piny mangima ne jotugo ma hikni e bwo higni 21. Kanowuoyo gi Ramogi TV, kocha mar tim Kenya Joseph Mwanda olero ni tim Kenya moting'o jotugo 16 dhi nyime gi timo ikruok margi e kar tiegruok mar Kenya Academy of Sports. Kenya geto mar tieko makare tukego mag pinje mangima tok riwruok matayo tukego e pacho ka komakore kod sirikal miyo jotugo ikruok makare motelo ne tukego. Tukego ibiro bagi e pacho ka kuom thuolo mokwongo e kind tarik 3 nyaka 8 mar dwe manyien e alap tuke ma Kasarani Gymnasium. Mage mane waikonu weche manyien makagi kacha koromo saa 1 Ramogi TV bro kelo ni weche manyien magang'ich welo to saa 3 oimore. An Milton Ochieng, oriti masani.